Machiegni jakom timba dhula mag Gor Mahia Ambrose Rachiero yango ni timba dhula mag Gor Mahia biro yudo seche mamoko mag jotugo manyien mabiro riwore kodgi e dirisa ni mar ng'eyo jotugo moyaw gi e kindeni. Rachiero wacho ni osegolo chik ne kocha mondo yang kuonde mafuok nitie e timno mondo Gor okaw okang' mapiyo. Mago yango tok Gor ne yudo seche ma jatugo Dwang' tok Osino Mondi ne wuok e timno kadhi e pinje maoko. Gor Mahia namba weyo mesa mar lig ma pacho ka gi points 26, point achiel tok AFC Leopards motelo e ligno. What?